Victor, adwa chake gi kama Jeyomo nokelo mopuoye ne kare somo e mumano. Koro adwa chake mana ikar muma kanyo mapiyo nikech nitiere gima nomiyo ndik muma. To nitiere lessons momiyo ka watindo dhano kadongo kaka Jo-Kristo to wan gi advantage kata Nyasaye nomiyowa muma kaka gima gado. Nitiere puonjruok moko mwanyalo puonjore e muma. Achiel kuom gima timore ni chalo gi sigand Esther. Chalo gi sigand Mordekai e muma. Kuom thuolo mar ariya king'iyo buk mar Esther no kakori biro kare chaka ariyo tibi nyaka 6 nikech olacho ok wanyal some. Tibiro ng'iyo kaka Haman nochayo Mordekai gi ode te. Mano dhi okunyo bugo. Kokunya bugo kendo iwinjo konyiedho kowacho ni kae kama adhi nyume Mordekai gi ode te. To en sigana mapani jowinjo wa olony godo kaka gik moko notimore. Mi nogongero ni kikunyo bugo ne jawasiki to kuny king'eyo ni samoro in iwuon emi nyalo bi nyumi e bugo no. Giko ni Mordekai giko ni kingi no biro mopenjo. Ni to openjo Haman to ang'o ma ditimie ne ng'at ma samoro timo gimoro momoro chuny ruoth. To wacho gik moko te ni derwake gi lewni mabeyo beyo gi gik moko te. Kae to bang'e kingi odhi oyudo ni kare Mordekai ni ng'ama nyo timo ne maber mano reso ngimane. Mae e gima ne timore ne rigiji. Kanyo ng'anyo ma Gen Z obiro pachoka to dhi obetie matek. To kae kama Raila Odinga oga kinyi ne odhi wuokie ka gimoro to dhi otimo ne William tim achiel maber. Kata doko ni maricho samoro nyalo bedo ne gisetimore giwegi. To William odhi oparie ni to ere ng'at mano save mano konya kana adhi dala. To wacho ni bas koro kare we awil law. Law Gachagua cham ema koro wilo koro ket ka. Ni mar kuom thuolo mar ariya aparo na oganda jo Mount Kenya kiweyo Rigathi Gachagua. Nikech Rigathi Gachagua bende en achiel kuom kakiwinjo loso no oting'o pach ji mang'eny mabe paro kaka en kamano. Jo Mount Kenya kuom thuolo mar ne paro ni piny Kenya ni ne mich ma Nyasaye nomiyogi nobolo negi koa e polo. Kizungu wacho ni they thought it is a gift from them by God. Mamae mich ma Nyasaye momiyogi koro ginok gidewo joma moko. Magi gin adiera manyaka wachi. Koro Nyasaye mane e gwenyo gagi. Kaka gik moko ncha no beti. No dhi otimore ni kare joluo nikech iparo kata mana kinde mancha no Uhuru president bang' ombulu ma 2017 weche no beti matek manyaka map moko no ogor kapogo piny Kenya gi ediere. Ni wan gini kama koro giki ojogowa we koro mondo kendo David Ndii koro ni sirkand William emano kelo mabcha mondo mi oganda luo no neno ni koro giki kama tekie gi jo Kenya mamoko kech mabcha ni no ko ngado mana Mount Kenya ka to tuoto gi Rift Valley. Koro Nyasaye modhi ogwenyo gagi nkare gini koro dhi oduo ka koduogo ni. Ang'o mamiyo wacho mai? Kiduogi ng'iyo karakter mar Rigathi Gachagua, ting'iyo ni Rigathi Gachagua en ng'a. Joluo no gongero ne uma nyalo teri kama kiti ok nyal yie ibetie. Koro mae uma mano okelo Rigathi Gachagua lakini koro kogikie mesa ka. To koro chiemo tame gi jodito. Humo kele ka kingi. William Ruto ndalo moko ka koko yiergi no wache ni koro nyaka puonji jok moko kata mana kaka inyalo tigo jiko gi uma. Gojiko gi uma. Nekech ineno ko okel gweno monego beni chamo gojiko ji nie mesa ka kingi tiwinjo ka en pod gweno ni omake ochame to kako chame bende winjo ko tiare winjo ka sama odhoge muoch. Nitiere kaka kichiemo ka kingi to nitiere kaka ichiemo idikori tidimbori to kiyudo gimo nitiere gimo mi ma ipedho ka ema koro kado ok luar ni gini tiro ka en no chiemo makado ni luara koni. Mae e kaka no chiemo ga to kido makama ok no mone bede State House ka. Mika no yiergi to maino mare mathoth no dhi oketo wiye no dhi owil ni en governor mar Mount Kenya. Koro ka wiye osewil ni en governor mar Mount Kenya to dhi okawo nikech adier mantiere no kelo ne William Ruto ombulu.
Kanosekelo ne William Ruto ombulu to wiye wil ni William Ruto ema noyier kaka president. Makidhi e offices gi to kinwang' picha Rigathi Gachagua kata wala gi mar William Ruto koriwo. Nitie mana picha di achiel. Nitie mana picha achiel. Mana maybe ofisri gi jemi nyalo ne mare gi jaode. Mare oyiene keto. Koro king'iyo karakter mar Rigathi Gachagua to king'iyo kane pod ok ochopo kata mana e ywaruok gi. Tiyudo ni oken fit mondo hold a public office. Nikech king'iyo kit weche mosewuok ka e dhoge, nyocha William Ruto ne temo mana tiyo kode kisiasa nikech nonyalo sero ombulu, mosero mokelo. Lakini king'iyo karakter mare, king'iyo achiel kuom ground mikelo mag impeachment mage, mawacho no pogo oganda. Tadier no opogo oganda. Kech nobiro gi wach mar shareholders. Jatelo mora mora marieko ng'eyo kata mana governor sani mantiere kuonde duto, ong'eyo ni kosegoni ombulu to koro nyakitine jopiny te machalre ma ok odewo joma nogoni ombulu gi joma ne ok ogoni ombulu. To chuny wach Victor en niya, ang'o mane otimore momiyo sama nowacho gini to wajumbe mar Rift Valley kata William Ruto ne ok okondemne, ne ok okwede. Ang'o momiyo sani koka gigi duogo chiene? Nitiere gimoro mane okethore kamoro. Dobed ang'o? Dobed nitiere lemo moro milaro mbele ka koso? Koro giwegi ging'eyo nikech kata mano Uhuru bende gi Ruto ka nochwanyo to ji nopenjore kuom thuolo marach nang'o ma nochwanyogi. Mae to ne nitiere mbaka moko manyalo gore ni samoro notenore gi wach ng'anyo mar Gen Z ka. Mamago to jo intelligence emong'eyo malach. Lakini mbwakni mane odwa mbwakni godo. Bende samoro nodwa inyene kech Victor. Kamora mora nyaka bedie order. Onge kaka jatend Ramogi nyalo wuok kosechiwo directions ne jotije ni mae kako nego beni jitiyo to kendo ng'at mantiere buoye chak wuok saa 7 chak lando ni kiny ng'ane gi ng'ane mabiro tich. Sirikal nyaka bed gi order. To machacha no expose koro king'iyo ground miketo negi to chalre. To yabie siasa nikech moko ajowete ga osewacho. Wang'iyo ni to options mage ma en godo kamugike. Nikech kite osetame dak ka. Rigathi Gachagua ne neno mana kaka iwinjo Nyarawila wacho ni nitiere weche moncha ne muti ne owacho ne William mondo pogne mana mare chuth ka nyako dhi. Ogo matek ni ani tikuri makoda kendo wacho no mbulu achiel igona ga lufadi. Mano nyisi ni ne okoketo interest mar jo Kenya mbele. Nikech bilion 8 mimiye ni odhi pogo ne ng'a. Odhi pogo ne ma odhi pogo ne Mount Kenya. To odhi pogo ne jo Kenya ma intiere deputy president. Ma nyisi ni ma en ng'at mane ohero mare kende. Mar ariyo kanyocha ne openje penjo moro e kinda wach ODM to gi wach Raila Odinga sama ni openje interview ne mokalo ma 2 weeks cha. No iwinjo ko wacho ni en William Ruto ema nonyise ni Raila rach. Koro ka William Ruto duogo wacho ni Raila ber kaka no Uhuru wacho negi tieni koro Raila ber. Nyisi ni en ja siasa ma ok ti gi pache kendo nego kwa jo Kenya ng'uono nikech kare no miyo waweyo gima ber. Gimane mane ber. Ko wacho sani ni Raila Odinga ber to tiende ni nego dhi okwa jo Mount Kenya ng'uono kuom en owuon ing'e ja siasa. Kidi mar gedo mana jo gedo kwedo cha. Ja siasa kidi maber. Victor onego nikech ja siasa ok nyal wacho ni ng'ane mane okona ni gini rach. In iwuon gi pachi nikech nodhi owacho negi mowacho propaganda mang'eny. En owuon samane owacho weche gite tiende ni noonge gi wiye mar neno kende ni ng'ani rach kata ber. Kata mana BBI one man one shilling one vote cha nitie BBI. Yes. To tinde oloko nanga. Yes. Koro gima nokwedo cha ema sani koro siro. To bad jomoko bende wacho ni mana ng'ama ofuwo mok lok pache governor. Ng'ama ofuwo Victor mano bende oseti godo marach. Mano oseti godo marach. To mar ariyo en ni mar adek option ma en go mar ariyo en digo chonge ne William Ruto ka sa pod ok ochopo. Ma bende chalo gima koro osedeko. Mondo impeachment ni kikel. Mar adek ma en godo en ni orit gini odhi e Senate. Ke National Assembly kae to nyaka nyoro ne wacho ni wajumbe maloyo 302 joseketo kok gi impeachment bareni. To mana kaka je wacho ni chakre kawuono tuk pesa makoro tugore ka Victor. To ng'ama nyalo loyo sirikal gomenda onge. Sirikal kichomo tir ni dwa tugo tuk pesa. Ok inyal nyalo. Koro giko ni National Assembly to dhi bedo impeached.
mamano jopiny mawinjo wasani ondik piny ni National Assembly kacha to onge unless ni William Ruto okodonje gini, lakini indications te nyiso ni William Ruto kokenie gini mararia mondo mi onyalo dhi teme Senate kocha. Senate kocha bende king'iyo kikao jo ODM idhi kelo gi jo Rift Valley to gi ogendini mamoko, Mount Kenya kende ok nyal yiengo ne ratil giko ni gini dhi. Mara beach en option mar dhi e doho, koro kae ma likelihood ni gini dhi onyalo weyo magini kal mobed impeached kai to chako dhi e doho magino biro dhi nyaka e Supreme Court. Sama gini dhi e doho gini dhi ka thuolo malach, inyalo ywaye deliberately. Yes, by the time miwinjo gini kata mana mar Kawira Mwangaza cha by the time miwinjo gini ma doho biro chiwo ruling biro yudo ka 2027 ochopo. Mana ni ok dhi konye nikech kore dhi sande. Number 1 ko bedo impeach ne odhi e doho koda ok odhi e doho security dhi mae. Budget mar office cha kore bende dhi wuok. Budget mo enjoy gi trapping mag power mineno en godo gite. Magi koro piny owacho dhi chako sande mibiro yudo kaka mana staff magi ok. Aya, ko bedo impeached kamano magino dhi through dhi nyen kech katiba wacho ni kibedo impeached to kone gichaki hold a public office. Mane momi ineno ka Sonko ni oko sani. Victor, kapok ikona ero kamano mogik. Any options machielo en mar resigning mabende dhi bedo ne matek nikech onyalo temo ni mondo mi resign mondo kik obed impeached. To en ang'o ma William Ruto osegoyo okwano nikech ing'eyo ni sani gima Rigathi Gachagua timo otemo incite the ground. Otemo chochea jopiny king'iyo kaka iwinjo wuoye ground sani mondo mi otugi gi William. Ma kuma chielo osetemo succeed. Koro William Ruto oseng'eyo maber ni 2027 ok odhi chung' gi Rigathi Gachagua. Osegoyo political cost mong'iyo ni Mount Kenya ok dhi chung' kode. To oseng'iyo kaka jasiasa mabende riek osego kwano ni ka en gi Mudavadi ka, Raila Odinga ni ka, Mombasa ni ka, odhi yombo gini to kata ka ok oyombe malach ahinya Victor nikech ing'eno ombulu bende kata kigwenyo kaka igwenyega to nyaki bed ni inegi majority moro makata kigwenye to bedo ni mayot. Ikoni Cambridge Analytica ok dhi biro wang'ni. Kata kikwale to ok nyaki kwale mana matin mogo more mi jo kamoro ti iporo godo. Mabende William Ruto oseng'eyo kama odhi jowie mogo no modhi pong'o go adita neni nikech en ye president. Nikech wang'ni ang'eni kata ka 2027 ni odwa no prove a point kata koyombo ng'ama gipiem go odwa no yombe gi margin maduong' ahinya iwinjo nikech notime ka en oko kinde gi Uhuru Kenyatta ka Uhuru Kenyatta nitie kone to no Nyasaye no gwedhe mondo onye sirikal en ang'o madhi tama koro bede komne gi gik mwandu gi ariyo gite mwandu gi ariyo mabende ne opimo yudogo. To mar ariyo ibiro yudo nikech ing'e ni joluo nogo ngero ni pek mar mwandu nyang'e mamiyo nyang' nimo. To osegoyo kwano modhi oyudo. Koro dhi bedo ne Rigathi Gachagua matek. Mana ni gima nitiere ka eni odok ir jopiny o insight jopiny. Opidho chuny gi kwiri marach e jopiny Mount Kenya kocha. Mondo mi gidhi girakre gi William Ruto. To William Ruto bende rieko osegoyo that cost. Kiwinjo Faruk Kibet loso ka kiwinjo loso ka. Ok en dhana. Kiwinjo women rep ma Uasin Gishu Gladys Boss Sholei loso kaka loso cha gini duoki ni koro en thuolo ma iwinjo ni William Ruto no oseamua ni Haman nyako luari e bugo cha. Koro en thuolo mar Mordecai mondo tiang'o taparo ni en ye thuolo ma berie Victor ka koro waduoko gini kaluo ma oganda luo nyalo tiyo godo e yo mowinjore nikech gini Nyasaye moduogo gwenyo ga gima na kaka iwinja wacho cha. VOJ, ng'eni kata